Machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono matai e twak nyinga Joyce Oduor. Nyakora Muge Jwang' thuon wach modwa twake okinyi makawuono tudore kod weche mag somo. Nyalo bedo ni mbalarianya mayudore e pacho kae nyanya to mago mag piny owacho oketo nengo mar omenda mar somo mamalo ahinya. Gino momiyo nyalo bedo ni moko kuom jopuonjre mano yudo grades mathoth ahinya. Sani koro ok dhi e mbalariany ka koro giwacho ni gidhi e kuonde tiegruok mamoko kaluwore kod pek mar chulo nengo mar somo. Kata kamano nyaka sani koro jod bura moko bende osebedo ka lieko ni new funding model ma sirikal ne obiro godo e pacho kae mar chwalo omenda ne jopuonjre kaluwore kod chal mar chando magi ema nyalo bedo ni chocho sekta mar somo ahinya to e mbalariany ma pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Muge Jwang' antiere kod welo adek modo bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wane ane ni to en ang'o ma sirikal nyalo timo ahinya to gi sani kama komiti mochung' ne weche go mag somo yod bura mamalo nonyiso mbalariany ma pacho kae mar mondo mi oduoka kata oricall barupe duto mayande gimiyo jopuonjre manotimo penja mara KCSE higa mar 2023 mago monego bedni riwore kod mbalariany mopogore opogore. Barupe makamago nego bedni iduoko mar mondo mi mbalariany go ong'iyane kwan mar omenda mar somo kata fiza mane giketo e oboke makamago. Kathoth jonyuola ka achiel kod jopuonjre osebedo ka ywak ni omenda moket kacha kaka fiza ng'eny ahinya. Gino momiyo jonyuol moko bende koro nyiso nyithindgi mar mondo mi owil kos ma gitimo kaluwore kod nyalo mar janyuol. To mano kotimore bende onyalo nego somo e mbalariany magwa mane penjo ma bende wapenjo okinyi makawuono. Antiere kae kod Mheshimiwa Peter Orero ma en jakanyo mar komiti od bura kendo jaod bura ma Kibra. Machiegni ahinya Mheshimiwa atwak mar okinyi makawuono chiwo nade? Erokamano ahinya. Dineno ka wang'alera chiwo maber. Ago erokamano mar luonga mondo wabi wawuo gi jopiny e weche mag somo e Kenya ka. Ang'eni kaka wadi winjo kaka new funding model iluongo ni new funding model. To be ok en new en machon cha to gitimo ne ukarabati to ukarabati magitimo ne madwa koro wadwa wuoye mondo wang'e to nyithindwa gi be gibiro somo koso wachomo kama nyithindo biro we school. Machiegni network marwa wendo mar ariyo Nyakora Muge Jwang' mantiere godo e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod Dr. Fred Ato. Dr. Fred Ato en jakoma mar UASU mano e mbalarianya mano mar University of Nairobi. Machiegni ahinya daktari twak mar okinyi makawuono ichiwo nade? Achiwo maber aduoko erokamano kuom gwela mondo wabie twak machalo kama. Amoso jokanyanam duto kamoro amora ma untie. Erokamano. Machiegni network. Nyakora Muge Jwang' wendo mar adek biro bedo ka tudre kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom ka intiere county marwa ma Kisumu kata county ma Kisumu. Akeka waseyude e yor tudruok gi sani kata kamano gik molos kod lwet dhano pod waloso tudruok makare kaeto wabo bedo kwa tudre kod Dr. David Anunda ma en jalony e weche mag somo en bende biro bedo kochwalo duonde kotudore kod weche matimore ahinya to e kuonde tiegruok magwa mamalo mayudore pacho ka. Kaka pile in bende Nyakora Muge Jwang' ok wawi oko e twak marwa inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro ote moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kwa chako twak marwa ayanga okinyi makawuono dago mar mondo mi jokanyo wawinjane kaka jokanyo e komiti mar somo noloso e kinde makoro negi sundo mano migawo mar somo kata jatend jagoro mongirore e migawo mar somo mano Beatrice Inyangala mondo ochiw chik ne mbalariany mondo koro oduokane kata unyis jopuonjre mar mondo mi oduok barupe mayande gimigi wawinjane mondi. Household fees is how much, but you give a parent a fee structure of 100,000, 500,000. Already your fee structure is sending shock, and already parents are looking for alternatives. And that is why 47,000 and even less will report. You cannot have authentic results from this independent variable because when you use NHIF, how many people do have NHIF? When we went round to the universities,
One of those universities was able to demonstrate to us that the main testing instrument was not watertight. And there were errors. That is why we have the appeal mechanism. Once they see the result, then they will be able to do the appeal mechanism. But let me address myself about the point that we said we are validating with. Those validations that are there are proxy points. If we miss you in KRA, if we miss you in NHIF, I will be able to find you in a primary school because we have that data. I will direct universities to withdraw the letters. Work with the universities to send a letter that encourages the students to prepare for admission, because the government will provide support, and we shall communicate what the household will be expected to contribute. Haya, mago kaka jokanyo ma komiti mochung' ne wechego mag somo e od bura noketo e tago maliet mano jagoro mongirore migawo mar somo Beatrice Inyangala ka bende ne ging'ise mar mondo mi gol chika ne mbalariany mar mondo mi or barupe manyien ne jonyuol. Kalore ni barupe mane jonyuola ka achiel kod jopuonjre yudo ne nitiere kod nengo mamalo ahinya mar fi mane buogo jonyuol. Kata kamano kapok wachako twak marwa bende nyisa ni Dr. David Onunda koro oseikre makare. Oyawre Dr. David Onunda ichiw nade ka intere kaunti ma Kisumu kendo machiegni e twak marwa? Oyawre ahinya Joyce, kendo amoso nyikora mogi okinyi ma kawuono ni oyawre uru. Amor ahinya kuom yudo thuolo mondo mi watwak odiochieng' ma kawuono ni. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono mana kaka iseno nyakora mogi ajwang'a nyisi ni antiere kod welo adek. Gisani koro watudre kodgi e yo makare. Achak kodi Mheshimiwa Peter Orero. Ni achiel kuom jokanyo mantiere komiti ma ochung' ne wechego mag somo e od bura. Usebedo ka unono gigo matimore e sekta mar somo gisani. Ang'o mane omiyo uchope okang' mar nyiso mano jagoro mongirore Beatrice Inyangala mar mondo mi oduok barupe ma yando semi jopuonjre, nikech wang'iyo ni kaluwore koda kwan mag jopuonjre monego bed ni dhi e mbalariany kwang'iyo higani gin 134 743 manokete kuonde tiegruok mopogore opogore ma pacho kae. Erokamano ahinya Joyce. Kane pok wadhi e recess ne wawuoyo gi PS mane wawacho ni owinjo bed ni ka nyithindo dhi e somo mar university to ging'e ni gidhi chulo fees marom nade. To model mane oketni miluongo ni mean testing instrument, model ni parameter gik mane otigo madwa nyiso kaka nyathi ka nyathi chulo fees, nwayudo ni gigi onge kaka ginyalo yudo adier mar nyithindogi, nikech gik ma ne giwacho ni tiyogo ni ging'iyo ni to ng'ato nigi mon adi, to ng'ato nigi nyithindo adi, to ng'ato bende osedonjo e NHIF, jodongo madala ka ni be ji nigi NHIF, mine nigi NHIF, ting'iyo ni to income uchalo nade, ni to wuonu chamo pesa maromo nade, ni to nitie bed affirmative action. Koro kan wang'iyo gigi iluongo ni parameters gi, kan wang'iyo gigi kisungu ne nitie ni vulnerable, extremely needy, less needy, gik machalo kamano. Kato koro ne giyudo ni magi ok tam somo jotigo, koro wakelo gik moko ni band. Koro first band, second band, like that. Koro first band ka band mokwongo ni giwacho ni magi nyithindo maonge nyalo kabisa, to nyithindo gi ni biro chulo 5% mag pesa michulo. To ka nyithindo sama ne wane recess ni wane constituency to ayudo ni nyithindo te yudo ni jomanyocho odonje university ga mokalo okelne gi bill madogo ndogo, yudo nyathi moro pok ochulo 240,240,000, moro pok ochulo 160,000. To Kenya ka mondo yud nyathi manyalo wuon nyithindo manyalo chulo 240,000 kata 40,000 kata 100,000, ne wayudo ni nyithindo duogo e kor gweng'. Koro emomiyo ka nwaromo gi jogi nwakonegi ni nyithindo madonjo sani barupe mane oternegi ni kidhi timo medicine iyudo kokoni ni mondo ibi gi 612,000. Mano miyo nyithindo mang'eny chunygi otho gidhi university, to parents mang'eny bende wacho ni kar tero nyithindo university
to gitergi e technical colleges, gitergi e middle level colleges. Koro tiende ni somo ma Kenya ka ne dhi gore piny. Nikech kata wan kama wabede ni, ibro yudo ni kaka ne wasomo. Wuone wane ok gini jok manigo ahinya. Moko ne uso mana dhok, moko ne uso oduma. To nyithindo ne somo ng'ata mano ok qualify ni dhi university. To ne dhi university. To sani nyithindo mo qualify university. Wan gi cases mang'eny ma ng'ato yudo A. To nikech fees en 612. Mano monego be no chulo higa mokwongo mar somo. Higa mokwongo mar somo. Koro oneno ni karo dhi otim environmental science. Kato dhi otim course moro ma fees ne ni 160 samoro konyalo yudo. To samoro be oneno ni kare owere gi somo ni odhi otim gimoro machielo. Kane wane committee ne wayudo messages mang'eny. Nyithindo konwa ni an koro kanyal dhi university, manyna tij askari, manyna tij police, manyna tich machalo kama. Tiene ni wasego nyithindo gi obindi ma koro oginyal dhi e somo e mbalariany. Gimomiyo ne wakone PS mara education mondo luong barupe manose ndiko. Ne wakone gini to kare. Ang'o ma mono create a portal kama nyithindo apply. Ka ng'ato diyo to ne ni an oluonga Nairobi University. Oluonga no adhi School of Medicine. Total mar School of Medicine en 612. Sirkal dhi chulo 1,500. An adhi chulo 40,000. Pesa midhi miya en 60,000. Koro mudong' adhi tiyo gi accommodation. Ang'a mono gitimo ne nyithindo kama mondo ging'e ni fees madhi chulo e university ok en 612. Ato penjo nyalo bedo ni ok en ma wang'e ni jopuonjre ma sani dhi mbele kod somgi kata ma wanyalo wacho ni nitiere mago mantiere long holiday sani gine mane gikuongo donje mbalariany mane higa mokalo gine mane gikuongo donje mbalariany kotiyo ka gitiyo kod new funding model. Bende gintiere kod chochni makamano kose sani chochni makamano nenore mana gi sani. Mak mana parono gi kanya arwaka Dr. Fred Ato e twak okinyi makawuono. In kaka jakom mano mar UASU mbalariany mano mar University of Nairobi. Bendi paro ni new funding model ni makoro kela chiedh nade mwaneno gi sani. Makoro nyithindo juang'o courses mabeyo. Monego be ni gitimo kaluwore kod grades magi. Gidhi timo courses mamoko kaluwore kod chal marufuku mar jonyuol magi. Gima jwa wacho en ni mokwongo en adier ni chenro manyien mar chulo fees kelo rochni mang'eny kabisa e somo. Gi pacha en ni sirkal samoro timo gik moko e yo moyudhore ma ok giketo chenro monindo motieng'ore maber monon tiende moseng'ini to odhi gik nang'o to odhi kelo hinyruok maromo nade ne jopiny to kod weche mag somo. Nikech ka koro nyithindo manodonjo ma mheshimiwa wacho gi higa mokalo nong'isi universities mbalariany ni kiku riembgi wegi gitim penj to wegi gitim penj to pesa to ok gichul ni wabiro chulo bang'e. Mano sirikal ema onego bed ni chulo pesa. Onego bed ni chulo pesa gi. Ma nyithindo gi otimo penj ema winjo koro mheshimiwa wacho nang'o ni ka koro gidhi to giyudo portal ka in gi gop university moingo $200,000. Matinde ni kinde maniketo new funding model ni from the start sirikal ok noyango ni mae ma sirikal bro bedo ka chulo to mae ma janyuol bro bedo ka chulo kose. Sirkal nong'eyo gima gidhi chulo to ne ok gichulo. Iwinjo. Kato gimoro miluongo ni capitation ni pesa mimiyo balariany ka balariany higa ka higa bende sirkal odwoko piny. Ineno. So chochni ni thoth sani kama koro wabete kodi ni jonyuol nigi midekre nikech odhi yudo pesa gowi mokwongo cha nitie. Kapo ni en janyuol man gi nyithindo 3 e university to nyathi achiel already nigi gowi madhi romo $100,000. Nyathi machielo kata nyithindo ariyo modongi be koro imiyo bill moro dwa dhi timo medicine $100,000, machielo dhi timo kata art $100,000. Ineno nyithindo janyuol gi dhi yudo pesa gi kanye. Emomiyo koro chuno nyathi nyaka koro wach ni adwa we course machakao adhi atim course machielo ka jonyuol na nyalo mar jonyuol no base a problem ma pudwa bro wuoye. Ineno. So nyithindo gi giko ne to thoth gi
bro we somo we kata ni dhi e courses kata ma piny machalo kaka TVET gibiro we somo gidok e gweng' ka gisedok e gweng' kato koro wa create ang'o wa create a new generation mag criminals nikech nyako chiem to higa be ok rit dhano chopo kama koro nyako nyombi nyako bed gi nyithindo nyako pidhgi odhi pidhogi nang'o koro nyako bie odi omuk kamore koyudo kaka ibote okonyore kocha magi gik ma sirkal onego bed ni ng'iyo matut ni gima watimo ni be jonyuol nitie kod nyalo ineno paro machielo makelo en ni king'iso janyuol ni makoro ochul pesa maromo kamae kaka wanene ni to ratiro mar nyathi mondo yier ngimane mambele ing'e ni semaye ke janyuol dhi wacho ni ok inyal dhi timo medicine ok inyal dhi timo engineering dhi tim course mafuko na nyalo so ratich nyathini mondo oyier career ne kata ngimane mambele iserocho odiochieng' magini no okadhe mane paro maneno ka antie godo kanyo. Dr. David Onunda imene karwa ketwa ka intiere kaunti ma Kisumu gi sani isewinjo ywaka ma jonyuola osebedo goda inya to mago ma nyithindgi notimo penj e higa mar 2023 to higa ne mar 2024 giyudo letters kata barupe mar mondo mi giriwre kod mbalariany mopogore opogore mak mana ni nengo mar somo ema giwacho ni malo in korka kori be ni paro ni new funding model ema koro kelo ajema ahinya ne somo e mbalariany mamiyo koro janyuol ng'ado burania konego beni bedo kata laktar to koro weri godi timane course moro mani piny ma anyalo afford an kaka janyuol ni. Erokamano Joyce. King'iyo wach mantie makoro oyudo jomatindo manonego beni donje mbalariany sani gima duong' kanyo en ni new funding model no mana kaka Mheshimiwa Orero kachiel kod Dr. Atose wacho new funding model kaka no kele ne nitie kod weche moko iye kanyo manonengo bed ni jogo manokele ne nono matut mondi kane pok giketo mondo mi ochak tiyo ging'e ni to bende kiketo nyithindo ni chulo percentage moro bende jonyuol gi nitie kod nyalo mar chulo omenda mikwayo ni mondo mi gichul mondo mi gisom mondo gichwal som gi mbele to mar ariyo kaka ni iketo nyithindo e band mokwongo kata mar ariyo bende notime e yo makare machiwo ler maber ni nyathi ng'ane ka ng'ane band ma kama monego bed nodonje koso ne nitie chochni moko iye kanyo ma weche nochakore kato mar ariyo sirikal onego bed ni timo migawo margi sirikal miyo mbalariany mag sirikal dhi ka ok oyudo pesa monego bed ni oro maendi e tabu maduong'ie moloyo sani koro iloso budget mar higa ni kod higa 2025 sami timo mano onego bed ni wang'iyo ni to pesa madhi chwalo somo e mbalariany moket mar sirikal onego bed ni chulo bende sirikal timo migawo margi koso giweyo migawo margi gore piny kanyo miyo nyithindo ok yud thuolo maber mar somo kata mar adek gima nene wachni en ni nitie gimiluongo ni communication chalo gima jomonengo bed ni lero ne jonyuol kendo lero ne nyithindo kaka chudo no onego bed ni bedo ok osetime e yo makare kech kiyudo barua manyisi ni dhi chulo 612 jodalawa mano gima kelo buok maduong' ne janyuol kendo ne nyithindo monego bed ni yudo somo kadine bed ni noler gini e yo makare mana kaka Mheshimiwa Orero wacho kato bede portal ma king'iye tineno maler ni an to adhi chulo kama to sirikal chulo kama kato koro ibedo piny ka in nyathi ibedo piny gi janyuol to ng'iyo ni wan kaluwore gi nweng'o marwa e dalawa ka maendi e gima wanyalo chulo koro we wadhi mbele mondo wadhi wasom gik moko adek gi ema aneno ka okelo chochni momiyo koro wantie kama wantie seche mwawuoyeni. Erokamano Joyce. Mheshimiwa Orero, chochni makamae unene mana e gwelo mogwel godo nyithindo man mondo mi odonje mbalariany kochakore dwe mar 8 kod dwe mar 9 higa ni kose jopuonjre manodonjo e mbalariany mago manotimo penjgi e higa mar 2022 bende ne nitiere kod ywak makama kaloro ni wang'eyo ni gin e lot mokwongo mano chako tiyo kod new funding model makata nyaka sani koro wacho ni ineno ka jonyuol ywak ni nitiere areas magintiere godo mag elufe ma ok ginyal chulo. Aparo ni erokamano ahinya. An kane funding model ni biro mokwongo na agore kod rombo gi guok.
Nikech ang'o? Nikech naseneno ni ne ok odhi konyo nyithind jo-Kenya. Nang'iyo gik miluongo ni parameters, koro waluongo ni independent variables, ma wacho ka. Napimo negi example, an ing'e principle. Koro ang'eyo kaka imiyo ji kony ei sikul. Napimo negi equity, kadwa yiero nyithindo ma gikonyo mokalo ka. Gifomo komiti madhi malim nyithindo gi nyaka utegi. Mane ni to nyathini odak nade, to ere kaka nosomo, to nosomo e yo machalo nade. Nikech giwacho ni ka giyudo ka nyathi nosomo kata makini, ni to mano koro ok mi kony. To gikia ni samoro makini ni nergi moro ema ne chulo ni fees. To wan Afrika ka chulo ni fees okamiri na andik ni receipt ni ma ami kawuono 50,000. Mano waluongo ni onge e Afrika waka. Kikwaya fees tagoloni tachuloni to onge record. Kendo ging'iyo ni to nyathini osomo e skul mane. Ni koro kisomo Maseno to tiende ni in gi pesa. Moloyo ng'at mo osomo kaka Shadrack Kimalen. To gino ok en kamano e piny ka. Samoro ka nyathi okalo to jogweng'e masolone modhi motiek skul. Samoro ng'ato dhi ma us lope, lo ma en go te. Ong'e ni nyathina ni riek, kodhi otieko skul modhi university to duogo konya. Koro manwa na pingo kabisa e wachno. To nyithindo manoluong higa mokalo ka, ne ok gin gi konyruok e yo maber. Nochunowa mwaluongo PS, mwakone ni ondik ne vice chancellors te me Kenya ka, mondo kik giriam nyathi moro amora e skul. Mamano ne gitimo, emomiyo ne ok oriam nyithindogo. Ok ni ne gionge shida magin go sani ni. Wane mane wabedo piny kaka komiti, mwaluongo PS mar higher education gi CS te. Mwakone gi ok wadwa neno nyithindo midhi riembi kapok uikoru kaka sirkal. Ikruok mane owinjo giikrego en ni university gi nowinjo gior ne gik miluongo ni capitation. To ma sirkal ne okoro ne jo university. Momiyo jo university koro ne gionge kaka ginyalo timo, nikech gidwa ni nyithindo chiem, gidwa ni nyithindo tim penj, otim gigi to pesa bende gionge go. Tiene ni sirkal nowacho ni dhi oro ne universities pesa, to university gi be okoro ne gi pesa. Omiyo recess moro mane wan go mokwongo che nowuotho e universities gi. An nadhi Western, wadhi gi grube, wawuotho e universities madhi 20. Wayudo ni kare sirkal pokoro ne jogi pesa kaka dwarore. Koro ok en ni jok masane gi emokeyo yudo chandruok. Kata jok manyocha nitie ka, nyocha nigi chandruok to ne pod oumore. Nikech ne pok gitieko somo ma ikgi gorumo. Koro sama ne gitieko ni eka shida gi koro oyangore lela. Oyawre ni kare jogi ne somo to sirkal pok ochulo negi pesa mane gichulo. Ka sirkal ne ok ochulo negi pesa, university koro nyaka mi mana nyithindo ka fees, nikech gin be gionge kuma giyude pesa. Omiyo koro nyithindo yudo ni ng'ato omi fee arrears mar 300,000. Ma emomiyo nyocha kanyocha wan e bura wakone PS ni mondo oluong barupego mondo koro gi ik barupe maber ma ng'ato ka ng'ato kodhi e portal ikoni ni inine band 1. Tiende ni mago nyithindo maonge nyalo kaka kabisa. Koro ging'e ni kane band 1 adhi chulo mana fees mar 20,000. Kane band 2 adhi chulo 60. It is depending on the course meeting. To mabi pod nyaka tim. Gigi giwacha wacha ka. To kidhi ng'iyo ni to be jogi otimo capitation. Kaka sani watimo budget. Ang'iyo budget mar universities. Gimarache mogik. Ni kane watimo gimoro ni BPS. Budget policy statement. Nuwaketo ne Nairobi University karibu 1.2 billion, 1.1 billion. Kakoro nuwabire budget estimates, makoro nuwatimo budget. Wayudo ka pesa mane waketo ne Nairobi University ogole te. To ma university maduong' mogik. Kata kakoro wawacho ma koro biro masani gi. Ma university ma ng'ata Kenya ka ong'eyo ni Nairobi University e university maber kendo mitime engineering courses, itime medicine, itime courses mabeyo. To sirkal nyalo golo, mano treasury, ogolo ni Nairobi miyo 0 shillings, not 2, not 3. Koro university ma Nairobi ni, eto odhi konyore nade.
kidhi Kabianga wachako tim kamano. Wadhi Jaramogi omi 13 million ma ok imi kata skul michako. Tiende ni jo sirkal onge gi interest mar somo e Kenya waka. Aparo ni gidwa go university gi piny nikech koro nyithindo mariek ok nyalo dhi e university. Gidwaro ni koro jomane go emodhie kuonde tiegruok mambalariany. Dr. Toka duoki e tiegruok nikech kwang'iyo kwan mag jopuonjre mane oluonge kuonde tiegruok mopogore opogore mano higa mokalo. Wantiere kod jopuonjre maderomo 1,185 mano bedo placed gi KUPS mano higa mokalo. Mano nego bed ni dhi mbalariany mopogore opogore. Kata kamano wayudo ni 19,572 nokodhie kuonde tiegruok. Higani kwan no nyalo medore kose kaluwore koda ni higani nitiere medruok e kwan nyithindo mano bedo placed nyaka 1,134,743. Bende wanyalo neno ka nyithindo mang'eny weyo dhi e mbalariany gi manyo mar mondo mi many yore mamoko mag tiegruok. Mano gima dhi timore. Nikech be wasenono gimomiyo nyithindo mathoth ne ok report. Higa mokalo. Ineno. Sani koro wang'iyo fees momedore. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo sani emwaneno ka gigi timore. Medruok mar fees ni en mana higa mar 2022 kod higa mar 2023 gi higa mar 2024. Kose fee osebedo ka medore, kose new funding model ni emokelo ajema. Ang'o matimore hie. Higni mang'eny kendo mheshimiwa bro ng'isi ka wan kaka nwasomo kwa donjo university. Fees na very stable. In fact, ni wuok koru king'e ni dhi chulo pesa di 16,000 yes. tuition. Ineno. Accommodation ni ng'eyo. Ineno. En gima higni mang'eny kabisa ne very predictable and stable. Janyuol ka janyuol ong'e ni ka nyathina odhi e university to kata ka dhi uso dhiang'. To amedo mana matin to nyathi somo matieki. Sani nyaka nyo wachak new model ni. Ineno ka chochni nitie mang'eny. Bende jonyuol ok ong'eyo kaka wawacho kata mana joma tudore gi jonyuol mondo ng'isgi ni magi mae kaka idwani mondo itim. Ok gichop tijgi. So omiyo wan e situation moro makoro, wan e hali moro makoro nyithindo mathoth ok dhi e university. Nyithindo moko biro ringo dok e TVET. Moko bende biro kikibuogi ni nyathi moyudo A biro kwayo mondo odhi otim odhi primary teachers college. Penjo ma penjora en niya, ang'o momiyo sirkal ok dwa tego somb university? To somo mar TVET waseneno kitego ong'ala mamalo. To mar university mar mbalariany to ok gitegi. Nyalo bet ni sirkal ok dwar jomosomo ahinya koso en ang'o? Nikech samoro nyaka ng'i mbele kucho jok midwa tiyo godo gin joma chalo nade. Joma tiyo go yoto gin joma ok osomo. Mabiro penjo mang'eny. Inya paro ni diere moko e mbalariany ni nitiere joma timo philosophy gi joma timo religious studies. Ne gipogore department. No kaw gi onywandgi. Ineno. Kata oluongi ni studies mag government. Ineno. History and government. Joma ne timo literature gi joma ne timo English no pogore. No duogo nywandgi. Masani kure timo gimiluongo ni integrated. Nikech nyalo bet ni sirkal ng'iyo ni nitiere ong'ala mar rieko ma ok odwa ni mondo mbele ka wajiw. So wathirgi. Kech kwa thirogi to kwa keto dhiere ngimagi to koro tiyo kodgi yot. Lakini an bende awuoroga nikech ji paro ni jomo ok osomo matiyo go yot. An koro kaka jasiasa. Afadhali ibed gi jomo somo. Nikech ka in gi jomo somo to unya bedo go piny miwach ni ma piny ni owinjo watim kama to wayawo yore kama. Koro idea ma ni ok dwar ni mondo ji obed mosomo e Kenya kani. Akia ni philosophy ni to giwuok go kani. Kadwa mana wacho gimoro kani jogi TVET ikony. Okapa ni en adieri ahinya nikech giwacho ni gidwa tero TVET. Ne watimo allocation mag pesa mag TVET e last financial year. Kaka an agero TVET. No waketo government no winyo be ni miwa 70 million mondo wager go TVET. Na neno ka pesa ni dideko. Ma kaw pesa CDF. Ma na segero TVET mara. Mondo akony go job. Pesa mano
ket ne jo TVET ni mondo bigi be pok obiro nyaka sani matine ni jite ywak koro waneno ni ji ywak te e wach mar somo ni obed TVET obed university wa ywak. Dr. Nunda ka intiere county ma Kisumu kinyi makawoni nyalo bedo ni sirikal nyalo bedo ni thiro joma ok dwa joma osomo ahinya pacho ka nikech kwatiyo kod ranyisi ka ng'ato oluong mar mondo mi odhi otim course mar daktari to kaluwore kod onge mar pesa owacho no odhi otim kata course moro mar agedo kata mar tueng'o kaluwore kod nyalo mar janyuolne mano nyalo kelo ajema mane ahinya ne sekta mar somo ka ng'ato koro dhi timo course moro kaluwore kod pesa ok ni kaluwore kod lony mare. Nitie weche ariyo kanyo Joyce. Mokwongo sirikal nyiso nyao ok mane somo mar mbalariany to nyiso nyao weche mag somo kochakore kata mane primary kata mana junior school kata mana secondary weche mag capitation gi chando ji te education system ka omiyo sirikal nyiso nyao marach moko nego bed ni bedo. Mar ariyo sirikal ni ne owacho ni en sirikal madhi ng'iyo weche motenore gi hustlers gin jogo ma ok onyal to chutho somo e gima nyalo golo ji e bier. Ji mang'eny winjo ka Mheshimiwa Orero wacho to kata mana wan kama kata mana Freda to ne ok wan jogo moa families madongo to iyudo ka somo ema miyo samoro nyalo wuok piny kendo idhi malo. Sama sirikal keto somo bedo matek ne jogo ma ok nyal tiende ni othiro jogo ma ok onyalo mondo mi kama gintie no ema gisike kik giyud kaka giwuok piny kama gintie mondo gin bende gidhi malo mondo mi gilos kaka ngimagi mandalo mambele nyalo bedo. Tado wacho niya e kama wantie sani ni sirikal chalni oketo makoro ka jogo ka ok in ng'ano mantie kod nyalo to samoro somo dhi rochni samoro idhi somo puonj to in ng'ama nonego bed ni idhi somo laktar to jopuonj go be ok gindiki. Koro an gima neno ka shida madhi bedo mbele ka en ni wadhi train kitiyo gi ketho i-train a workforce that you cannot absorb. Kech ka koro ji odhi owuok nekech an puonje manye kora nyalo dhi somo nekech mane ma janyuol na nyalo to puonj no bende nafase mag tich ok wanyalo yudo thuolo mondo mi ndik ji. Wadhi keto a mismatch between joma wa train gi joma economy nyalo absorb. Omiyo sirikal onego dogo bed piny gilos mpango makare manyalo miyo kuonde monego beni migawo meji onego beni somoe oluwre gi kaka economy mar wachal mondo mi wadong Kenya odhi mbele. To mano bende nyalo kelo dhungruok mar kos kapok wadhi yueyo marwa mokwongo Dr. to nikech ineno ni in kaka jago matie mbalariany wang'eyo ni higani kinde mane ilando jopuonjre mabro bedo kadhi mbalariany mopogore opogore gi courses magitimo iyudo ni course mar puonj ema jopuonjre mathoth ahinya no yiero. Ang'o momiyo mae timore? Nyalo bedo ni course no mar bedo japuonj ema bet ni piny kosango matimore kose nyithindo dhi adhiya kacha kalore ni wacho ga ni bedo japuonj en gino mantiere kod nyathi. Kendo gima ng'isi ma bende nyalo buogi en ni nyithindo moko matimo course mar puonj moko kuom gi ne ok oyiero course no ket gi aketa kacha giyudore kanyo mathoth ahinya magogo mbaka keta puonjo kuno thoth gi oyudore kanyo ne ok giyiero to ji mang'eny dhi e puonj aparo nikech puonj ongorore ahinya e wang' ji to nitie courses moko ma bende kata mana university ma Nairobi ka nitie courses moko bende nyithindo obire mang'eny kabisa machalo kaka courses mag arts miluongo ni BA general okawo nyithindo mathoth kabisa ma samoro yudo ka klas achiel ipuonjo kata nyithindo 300 ineno. So ok apani en nikech nyithindo thoth e somo mar education mar puonj nikech mane mayot kata nie mabeche ne piny. Apani en kaka system mar keto ji nyithindo moko yudore kuno nikech ne giyiero moko bende yudore kuno nikech kuonde mane ginyalo dhiye ne cluster points gi otamogi koro giyudore kama cluster ne nyarwakogie. Mane kaka nyalo kete. Nitie gimeda medo anyalo medo ni samoro nikech sani nyaka ni wadonje parliament waseketo pesa mar promotion last financial year ni waketo $2 billion kendo ni waketo pesa kendo mindiko go jopuonj kata sani ni waketo 8.3 billion
to mondo wang'e kinyalo ndik go jopuonj. Aparo ni sani joma apply courses samoro gineno ni sirkal kaka dakteche neno ka sani ok ndiki, engineers ok ndiki. Samoro gineno ni jopuonj koro osechak ndiki. Omomiyo ng'ato kodhi to ok atim mana puonjo ni inyalo ndike ka tieko university. Mano bende nyalo bedo medo namba ma ji dhigo e puonj sani. Nyakora Mugejo adwa nakawo yweyo marwa mokwongo e twak e chenro mar mbaka romo kinyi ma kawuono wamodho mana pi matin waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Nyakwara Mugejo nkocho pongeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana wanti rekoda gimilongo ni adek maliet in short tatu mot Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party. Kon jok manigi talanta wanti rekoda jofumo gi kayo hello wanti rekoda MC move your body go vibrator fire girl turn around chenro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi Nyanya kachto chenro lungo ni Thum Dagmon pull it over pull it over pull it Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Sigana ganwe. Sigani mamito. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Utimango. Kare. Ano ka wuok ka. Meher kaul gil. Hayo hai. Hayo hai. Hayo hai. Nyakora Mugia Jwang erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kaponi ekiriwori kodwa gi sani pok ilewa ahinya watwa kutudore kod mbalarianya ma nyaka sani penjo mwapenjo ni obiwo nengo mag somo ahinya ne courses mopogore opogore ka nyaka sani koro liekore ni kaluore kod barupe mane jonyuola ka achiel kod nyithindo yudo malungo gi mbalariany mopogore opogore fees manoket kacha mar timo course mar degree moko kuom gi wanyalo wacho ni nitiere range mar 1,100 nyaka gimoro 1,700 gino ma omiyo jonyuol moko nitiere kod buoka maduong' ahinya kendo nyalo miyo nyithindo mathoth koso dhie kuonde tiegruok mamalo mag mbalariany kaluore kod noka mar omenda mar somo. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kod wela dek Dr. Fred Ato mano jakom mar UASU mbalariany ma UON antiere kae kod mheshimiwa Peter Orero jakanyo komiti ma ochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo kendo jaod bura ma Kibra kaachiel kod Dr. David Ono kichwalonwa ote penjo paro moramora kokalo e laiwa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Kwaduoge twak maru okinyi makawuono aduog kodi Dr. David Ononda ka intiere kaunti ma Kisumu. Kaluore kod midhiero mwaneno gi sani nyalo chopo kumore Kenya kama koro courses moko iwacho ni ok nyal time pacho kae kaluore kod jopuonjre matin manitiere e courses makamago kaluore ni koro kwachiwo ranyisi ni kata course mar engineering fi obembo nyithindo mariek manyalo timo courses makamago gidhi timo courses mamoko. Tin mar jopuonjre e courses makamago nyalo miyo courses moko irucho oko e mbalariany ma pacho ka to mano kotimre sekta mar somo ahinya te kuonde tiegruok mamalo nyalo bedo e yo machalo nade. Dr. Nunda. Erokamano Joyce. Gimomiyo watiego jowa e rang'iny mar mbalariany en mondo mi Kenya obed gi jomo nigi lony kuonde mopogore opogore. Nitie migawo ma jomo timo engineering kendo engineering kanyo bende kipoge to nitie courses mang'eny mopogore kanyo. Jogo gin jogo madwarore ni nyaka bedi e piny ka mondo mi gikony tije ma jomo somo engineering nyalo konyo. Sama koro wang' courses moko idhi iloro makoro ok nyal tim nikech king'iyo engineering michiwo kaka ranyisi na engineering no kata mana facilities equipment monego bed ni tiyo godo mondo mi jogi otiegi e yo makare ok gin gigo manengo gi ne piny gin gik manengo gi ni malo manyiso ni sama koro sekel gi magin kanyo ma lecturers nitie manyalo puonjo courses go eko nyithindo masomo gigo onego bed ni nitiere onego bed ni gintie mondo mi watigi facilities ma wantie godo go e yo makare e mbalariany mopogore opogore kata bed Nairobi University kata bed JKUAT kata bed mana Technical University kuonde ma engineering courses gibede offered. Ka nyithindo ok odonje courses go to koro facilities ma wan godo gi ok wabitiyo godo e yo monego bed watiyo godo. Mar ariyo wabiro bet ni economy wa tokigni moko mbele ka koro ok wantie gi skills madwarore mondo mi every sector of the economy obed well taken care of. Koro mai tabu mantie to tabu mar ariyo asetuo mochien kacha ne wabiro bet ni koro jogo mwatiego samoro watiego gitu kuma wadhi tero gi e onge to chutho jogo maloso policy onego bed ni wang'iyo mbele kuom higni 5 kata 10 kata 20 mbele ne to nyithindo me university sane ge ka gitieko wadhi produce adi to economy wa kaluwore gi kaka dongo wadhi dwaro gi adi ka wadwaro jopuonj wa produce adi ka wadwaro engineering obed civil engineering obed whatever type of engineering wadwaro adi ma economy wa dwaro mondo mi wamed gero piny kadhi mbele. Mago projections monego bed ni bedo to chalo ni jogo motelo e weche mag policy samoro gidok piny samoro gintie kod nyawo moro mamiyo ok ging'i gigi wan waketa ni nitie new funding model ka nyithindo nego bed ni chulo fees kaluwore gi course ma gisomo koro wabedo gimiluongo ni academic
in our decision making rather than tiyo gi gik ma practical kama Kenya nitie sani gi kuma wadwa ni Kenya ochope higni mambele. Mano e shida maneno ka wantie godo seche mwawuoyo. Aneno ka Dr. Toka achiel kod Mheshimiwa Orero yiera ahinya kod gino miwacho ka nitiere kaunti ma Kisumu kono. Dr. to in bende kabiro korka koro iparo ni nengo mamalo mag courses moko nyalo miyo courses makamago koro bedo kod kwan jopuonjre matin manyalo miyo koro nikech wang'e ni e kinde mang'eny e piny Kenya ka nitiere courses moko ma mbalariany moko oseamua ni to do away with them kaluwore kod kwan matin mag jopuonjre. Bende nyalo neno ka shida makamago mako moko kuom courses monyalo wacho ni kelo joma tek e pacho ka obed lakteche, obed midusa, obed kaachiel kod kata course no mar bedo kata okil kaluwore kod tin mar jopuonjre ni japuonjre ok nyal timo course no kaluwore kod pesa matin kata pesa mamalo ma idwaro to janyuol to onge kod pesa. En adier gima daktari owacho no. Nitiere courses to gin courses ma gik weche mag dongruok, gedo mag barabara kata mana weche mag mag thieth. Nitie courses ma nyaka sirkal omede teko. To ka koro bech courses go osedhi malo to nyithindo matin ahinya mana man kod nyalo ema biro dhi timogi. Ineno. Bomiyo biro chopo kama koro nyithindo tin jopuonj ng'eny kata university wacho ni yani onge tiende mondo wabed koduka nikech nyithindo mopuonjo tin workload be koro dhi piny. Koro nitie joma biro tijegi biro rumo nikech university biro timo gimoro ni rationalization. Ka wan gi nyithindo matin to ang'o momiyo nyaka wabed kodu mang'eny kamano. Mana achiel. Mar ariyo, courses ma pesa gi ni malo gi ka nyithindo matin okaw mo chulo pesa go to nyithindo mathoth odhi e courses ma pesa gi ni piny to university revenue ne dhi dok chien. Ineno. To ka revenue osedok chien ne university to chudo mar osara dhi dok piny. Nitie jotije ma bende koro nyaka ter dala. Ineno. So bedo ni courses moko bechgi ni malo moingo moko dhi miyo nyithindo matin dhi malo kuno to dhi duoko revenue mar university mar mbalariany piny to mano manyiso ni jotich mang'eny be ko nyaka tim nade nyaka or dala nikech ok nyal chulgi. Nitie pinje moko ok ang'e kaka wan kaka sirkand watiyo but nitie pinje moko machalo kaka Iran miyudo ka gi focus universities ma technical kendo sirkal miyo gi pesa mowinjore godo. To kata mana pinje makoro samoro wakelo to geronwa barabara, geronwa udigi. Dongo wapuonjo engineers kae. Dongo wapuonjo jogede mbalariany ka. Tang'o miyo owuok odhi waomo jomoko oko. Nikech ok wan gadiera gi mamagwa. Nikech kanyo ok wakete sironyo. Onego walok pachowa kaka sirkal, kaka piny. Mondo waket wajiw tiegruok e courses manyalo kelo dongruok kendo manyalo konyo jowa kendo manyalo konyo piny e yore mag gedo, yore mag barabara, yore mag thieth, gik machalo kamago eko e gima biro mbele ka. To mano manyiso ni sirkal nyaka ket pesa kanyo mondo gigol gima timore sani koro okel pek mar school fees oket e wi janyuol. Sirkal luoko lwete. Gino ko jadi kata capitation koro gior pesa be ginyiso wabro ka gewro ka wabro chul to janyuol bi duoko ne misori giko ne a collapsed system. Mheshimiwa nyalo bedo ni kumowacho meni nyalo bedo ni somo donga ahinya to mago mag kuonde tiegruok mamalo mago mag mbalariany dongne mana jogo mantiere kod pesa kende nikech kalure koda kata data mano okete nyim komiti mane intiere mano chieng' tich ariyo mano ma juma ni nitiere nyithindo mago madero 9,726 ne giwacho ni e kinde mane inono chal margi nok ne status magi ok nobedo captured e yo makare mak mana ni 4,087 kende emane onon chal margi masche moko timne gi lokruok to madero 5,639 nyaka sani koro kwayo margi no wit oko. Nyalo bedo ni adiera new funding model ni kaka itiyo kode oko capture nikech owacho ni onego bedo ing'iyo vulnerable nitiere mago mag extremely needy gi mago mag less needy bende ong'iyo gi yo makare ka wanyalo neno ka nitiere 9,000 mano chwalo ywak margi ni status magi ok nong'i makare. Erokamano ahinya. Aparo
ni neno kata kaka no awuoyo an kane wan e education committee ma gik mipenja go emane wakwero education committee kendo no wabedo gi lit ahinya. Iyudo ka nyathi mane band mokwongo ma vulnerable cha otero ywakne ni fees mimiye no pod ok onyal chulo, to jogo pod weya kamano, wacho ni nikech osekete e band no onge gima ginyalo timo. Ka koro nyathi oywak ni ya watimo medicine tana na chulo mana 20,000 ok anya chulo 60,000, ang'o mamono sirkal medo keto fund mabafa nyithindo gi te ma vulnerable gi ma nyathi mora mane band mokwongo, band 1 most vulnerable, ok owinjo wachne ni ka ok inyal chulo 5% to the team course mar 160,000. Magi gima ne wapenjo minis nita ang'o momiyo matimo. Ne wapenjo CEO mar HELB, ne wan gi CEO mar HELB, mar KUPS, ne wan gi jogo te mane advance weche mag model. Ne wakone ni kare koro udwa ni Kenya ka jok man gi mwandu mondo koro somo, jok ma jochan koro we somo. To king'iyo gini matut ok en mana mbalariany kende. Sama wawuoyo kodi ni kiwuoyo gi principals mag secondary schools moko dwano gi lor school nikech capitation mano winjo bedi ni oro kapok oyaw school nyaka sani pok odhi ne school. Nyithindo thagore, jopuonj thagore, mano mana high school. To kibire JSS ka bende jopuonj pod waonge go JSS ka. Tiende ni gini en gi viral effect. To wawacho ni the next 5 years ka waloko kaka watimo gigewa, universities dhi dong' ne jomomeo, jok moko meo te ok dhi bede university. To bende university gi nikech ok yud capitation, lecturers gino iluongo ni brain drain sani koka wadwa bedo kode Kenya ka, nikech Kenya ka wan gi ji mariek ma saidi. To jogi ka koro ok nyal chul gi salary nikech ok omigi capitation gi sirkal. Jogi ok nyal chul gi salary nikech pending bills mag university sani en 76 billion not million. Koro ka gin gi pending bills mar 76 billion to e budget estimates mane watimo to ok waketo pending bills gi, tiende ni next year gidhi chako medo pending bills gi, dhi bedo about over 88 billion. Magi miyo universities be koro ok nyal run, lecturers makanyo be ok nyal chul, health status mag health care margi NHIF chief sani ma winjo be nitimo bende ok bed remitted. Koro to ere kaka wadhi run universities ma Kenya ka? Tiende ni nyithindo bende midhi riembe ni ok ochulo fees gi ok nyal dok nikech university ka be onge pesa manyalo konyo go university. So kalure kod new funding model nikech wang'e ni nyithindo go ma iwacho ni vulnerable kachiel kod extremely needy mawuok e ute magina ochando ahinya kod mago ma wanyalo wacho ni ochando kabisa gi jogo mabeto chando kata extremely needy, nonego bedni giyudo 100% funding, to jogo ma needy kachiel kod less needy nonego bedni giyudo ata malo 93 mano mar government funding. Kaka jakanyo e committee mar somo Mheshimiwa bende usenono buyango na adiera nyithindo mane oyangi ni gin vulnerable yudo 100% funding kowuok kuom sirikal mamalo, kose mano gima ondika oketa andika te ground ok otimre mar adiera. Nyoro apa ni kapok wachako wuoyo igolo kama chairman wa mar education committee wuoyo iwinjo penjo mane wapenjo. Ne wawacho ni wadhi luongo gi wik mabiro, wadwa ni gibinwa giketnwa kaka nyithindo gi examples ma wan go mondo wane to needy students gi be omigi 100% scholarship, to ma vulnerable gi omigi 100%, to the most needy gi be omigi 93 or 95. Wadwa ni gibinwa giketnwa wane wadhi kawa holiday, wadhi kwa rusa from the speaker, wadhi bedo gi jo university for a whole day, migi penye ni to gik magi keto wagi gin mana for public consumption koso magi gik matimore adieri e universities magwa, nikech gibiro ga academic things to ma practical parameters magi keto waka wako ni ok nyal tim nonro gi maber, they are not verifiable, ok nyal tim nonro gi maber nikech ok nyal pimo ni ng'ato kodhi e skund ni to en gi pesa mang'eny.
mago gik mok inyal tiyogo. Koro wadwa ni gimiwa classical example gikonwa ni ma gi ma nyithinde di mwamiyo scholarships 100%, nyithinde di mwamiyo makama, to giae families mage, wadwa kuma giae families go, wadwa skunde mane gisome, wadwa kaka family gi ang'o momiyo omigi mano, maka ok gimiyowa to wadhi ng'iyo ni kare gini model ni owinje wakethe kisunjo med dhi mbele kaka committee mar education. Adwa nasoma ntie gimida medo kapoka somo otemo. Adwa jiwo gima mheshimiwa wacho kani. E constitution marwa nitie gimoro miluongo ni discrimination. Wachomo gi modendwa ni kaka wadhi pogo oganda Kenya ka. Nikech the moment michako luongo ng'ato ni needy, ng'ato vulnerable, ng'ato less needy. Kaka chopo university, nyithindo gininde hall achiel. Nyithindo gi samoro nitie ginene events matimo university magirome. Gidhi ng'iyore nang'o. Ka ng'ato ng'i to wacho ni in vulnerable, in less needy. Ineno. So wachomo kamodhi pogo oganda. Makara ka uromo kar tich. Tina tiyo mana kodi lakini nang'e ni in vulnerable. In ng'ama less need. In ng'ama ineno. Koro chopo kama nitie pinje moko biro ka konyuoli e dhier tikendo mana jadhier wadu. Ineno. Ok oyieni mondo ing'ad barabara iduog koni. Mane kama koro wachomo sani gi policy mo develop as a country. Yet iwacho ni Mandela ne koni education is an equalizer. Manyalo golo jadhier mabed jamoko. Kata in kama ibede ni dine ok idhi skul dikoro ionge ka. Wawinja ne Dr. Onunda bende ndino miwa pache. Mendi paro ni wach makama nyalo kelo discrimination moro. Matine ni ng'ato nyalo ng'iyo wadgi to wacho ni ahewi in dong in vulnerable ahinya, in needy, in less needy. Ayie gi paro ma osiepna ato wacho no. Mak mana wacho ni categorization no to inyal time yo ma kata ka bet kodi e class to in ok ing'e ni an vulnerable. Nikech pogruok to nitie jomoa e families ma ok onyalo kabisa, nitie jogo mabet berberie. Magi realities mag life. Mak mana ka koro itimo gi e weche machalo kaka mondo mi yud kaka ikonyo ji mondo yud kaka gisomo, to onego bed ni time yo moro ma ok onyenyore ahinya, man ka ng'adonjo to koro ni in e kategori ni to in kama, mago nyalo miyo kibedo e skul kata kisomo to koro iwinjo ka ok in gi confidence ma onego bed ni bedo godo kaka jouma moko nitie godo. Koro magi weche monego bedi. To adwa tumo matin e wach ma mheshimiwa Orero wacho. Gima chandowa sani en ni samoro pesa kosechiw monego bed ni dhi konyo universities kata madhi konyo nyithindo, to samoro gigi ok wang'eyo ni to bende itiyo kodgi e yo makare. Mheshimiwa Orero, ok ang'eyo kata kaka committee mar education bende unyalo bedo ni uluongo jogi ok tok 1 year but tok gi e kore kanyo ka gik moko pok odhi marach ahinya, mondo wang'e ni to pesa gi bende chopo ne nyithindo, bende gichulo gigi, bende sirikal timo migawo monego bed notimo, ma ok wariti ma gini ogik ma higa orumo luoro ma weche osekethore kore kwaduogo wafwenyo ni kare ne ok giorogi, kare universities onge gi pesa, kare lecturers gika makoro lecturers ok dhi chule. Bende nitie yo mwanyalo bedo go mondo wageng' gigi kapok gimuomowa, mondo mi wachwal somo me mbalariany obed motegno kaka onego bed ni bedo. Mheshimiwa Orero, winjo kanyo kaka Dr. Nundo penji kanyo ni bende nitiere yo minyalo non godo gigi kapok higa orumo kata kapok semester kata higa mokwongo orumo mar somo, ma ok ni koro kochopo ni e giko mar higa koka muomo janyuol kata muomo jopiny ni ma osebedo katimore. Bende unyalo nono kaka pesa go igolo kapok higa orumo? Pano mano penjo maber ahinya. Sama achako wuoyo na koni kane wane recess nwadhi timo gimoro miluongo ni oversight, rango kaka university gidhi. Mane wadhi Eldoret universities wage nwatemo wuothe 18 kendo nwawacho ni nwapogore group 2, jomoko nodhi western, jomoko dhi central and eastern. Wadwa ng'eyo adieri ni to be pesa gi gike universities to ka gigik tang'o ma gitimo, to projects mage ma university ka university osechako. Inya yudo ka nitie university mano chako gero library no osekawo 15 years, okwamo kanyo to setiyo gi billion kata million 600 to ok onyal dhi mbele. Koro gigie mwang'iyo kata waburo wandiko
ripodwa no biro guide wa kaka wadhi timo budget ma imiyo universities gi. Koro wan be kaka committee wasekawo steps nyaka nye wabede committee ni mwasewuotho universities go, wasebedo gi vice chancellors, CFOs, finance officers, magi nyiso wapenjo gi ndo pesa di mosedonjo. Mwapenjo gi wan gi the list kaka ne wawuotho universities go. Magi mwadhi tiyo go kata kwa dhi romo week manyien, mwadhi kone gi magi pesa manokonwa no donjo, magi mano wachwe no the vulnerable students. En adieri koso en miriambo. Magi be momi ineno kane kakoro waluongo PS. Twapenje penjo motegno nikech wan gi background gik matimore universities. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno mag wachwalo no Okinyi ma kawuono. Jackie Nyarmudi wacho ni gini late, especially ne janyuol ma yuto gini penya to nyithindgi rieka kendo okalo penja. I have a friend ma nyathine nyocho yudo A- bo luonge UON okodhi donjo nikech course modhi timo pesa ng'eny. She opt to do a course in a college. Awacho kanye ni ni help be ochori lwetgi. That money is little manyaka jonyuola med lwetgi. Education is becoming too expensive in Kenya. Paro maliwa ahinya kanyo. Ochieng' Wuda Hero mar Naivasha wacho ni sirikal oduoknwa nengo courses gi piny kiasi nikech an kaka nene mbele kae nyithindo mawuok e anyuola mochando dhi koso somo courses gi. Vox Okoth bende wacho ni chenro ber. We are just requesting government to consider education. Most ma owacho kae ni to entiere en Matthews kawuok Oyugis. Med bana chwalo ote magi Nyakoro Mugia Jwang obo bedo kwa somoge achiel kachiel e kinde modhi mbele ko twak marwa. Iwinjo kanyo kaka Jackie Nyarmudi owacho kae ni nitiere nyathi moro noluonge UON to kaluore kod pek mar chulo fee. Janyuol koro wacho ni nyathino dhi e college. Jonyuol otim nang'o? Dr. To janyuol ema nitiere kod pek nikech koro nyathi dok ne janyuol. Adiera nyathi okalo penj. Chunye gombo bedo daktari. Ofuku mar janyuol ok ni kare. Janyuol otim nang'o? En pek ne janyuol ma nyathi odok ire. Ibinyo ka wacho kamoro kanyo ni sirkal luoko lwetgi e weche mag chulo fees ne nyithindo. Giduoko gini, giduoko pekni ne jonyuol. To janyuol biduoko ne pekni to onge kod nyalo. Emo yudo ka koro yudo ka ng'ato wacho ni koro gimitim kar dhi timo dhi somo medicine University ma Nairobi, dhi tim course machielo. Pok bro dhi bet kata mechanic. Kech mani gima koro janyuol nyalo timo. Kitang' notimre nade. Noseuso puothege duto, oseuso jamni duto te, odong' gi lwete kofwayo kama. Gineno. Koro bro ngiso nyathini gimitim gima wan godo e lwetwa ka nyalo mana teri kacha. Koro nyathi dok go bade piny odhi okawo gima janyuol nyalo chulo. Ineno. To mani gima na wacho mbele kani bro keto wa situation marach makata mana nyithindo mabro iluongo ni Kisumu luongo ni drop out. Nyithindo madhi were aweya gi somo bende odhuro. To ka gisewere gi somo to gidhi timo ang'o e gweng'. To university ka koro mbalariany ma Nairobi mano mi nyithindo gimoro 7,000. Nus mar nyithindo ma bro biro. Inen, nus mar nyithindo ma bro biro. Nikech ok ginyal. Injo ka semi ranyisi mar achiel mosego ng'wecho dhi kama chielo. To kama ne achiel moko kuonde mamoko ma ok wang'eyo ok bibiro. So namba no biro dhi piny. Akoni ni mbele ka nitie universities mbalariany moko mibro lor. Ibro lor alora completely. Ineno, nikech koro ok ginyal ran. Mana kaka mheshimiwa nowacho, some principals koro dwa timo, dwa loro sikunde. Vice chancellors be bro loro universities, kech kok unyal ran to ang'o mutimo, to pesa tuonge go. To gope bende gintiere godo mathoth ahinya. Gope medore higa ka higa. 76 billion. Yes, medore higa ka higa. Mano 76 billion mano gope mbalariany nitiere godo. Pending bills. Pending bills. To koro sani dwe ka dwe an kaka ja union, dwe ka dwe vice chancellors oro notice ne lecturers. Ka gimoro soromo tarik 15 uyudo notice ni pod ok wanyal chulo rum mshahara ma dwe mokadho nekech pok wayudo ang'o? Pok wayudo pesa. Dwe ka dwe. Mheshimiwa nyaka gorunwa nikech en gima wich kuot kabisa ka ng'ama ng'ongo man gi loans e bank ng'ani nigi nyithindo muchulo nigi fees ma sikunde betinde miyu deadline mar chudo
tarik 15 tarik 25 pok ochuli msara madwe mokadho ineno jo bank osechako oro ni notice, jo insurance osechako oro ni notice, sikunde osechako ng'isi ni koro nyithindi ok bi e skul juma manyien ineno ng'ane wich kuot magino kelo to ng'ani onego bni wuok e ode oidho mtoka kata ochulo mafuta odhi puonjo nyathi ng'ama chielo manyalo cha to nie klas mabe kok odhi tiburo riembe e tich ineno kuom wacho to mheshimiwa kae nyakuwuoge gigero kabisa nikech kama wachomo ni dhi kelo wich kuot mang'eny ahinya. Wach mar gope ma mbalariany nitiere godo un kaka jokanyo mag komiti usetimo ang'o maneno ni gibedo kod fuong'ruok bilion 76 en pesa mang'eny ahinya. Aparo ni wan kaka jo komiti mar education wasetemo mwanyalo kanyocha watimo budget estimates nwakone PS mar higher education ni wadwaro mo gi vice chancellors te no biro gi vice chancellor ma assembly no pongi professors ma wawacho ni kawuono kudiro kidi to probability ni go with professor en mana one. Yes. To professors gi kaka professor Kiama pok no riembe kaka ne podend vice chancellor that time ni onge okomie kata shilling achiel modhi ran go university to kare odhi ran university ni nani to capitation be mi uwinjo bende niyo bende okor koro to kare nyithindo gi to gidhi somo nang'o e university omiyo chairman wan bende kaka komiti watemo gorenu ahinya kendo ma agenda ma wan go nikech bills pending bills gi iyudo ni samoro pok ne gi returns mag benefits mag lecturers NHIF fund magok gi chul koro yudo ni lecturers gi kata hospital ka gidhi to ok nyalo thiedhgi nikech ok chul deductions mag gi koro deductions gi be wadwa ni mondo or pesa mondo chul to kopo ni ok nyal chul gi kik gibed pending bills gibed written off because it is coming or government to the government koro ang'o mi ikete pending bills to pesa gi bende sirkal okor tenene sirkal tinde ka oro pesa mondo jogi appropriate gi for expenditure gi oro mana salaries gi oro 60% and not 100% koro wawacho ni kare 40% ma ok gi orgi kik gi kendi gi pending bills gi ket ni gi chul pesa gi othogo left gi right iluongo no thogo mondo pending bills mag universities bende dok chien to bende wakwayo ni capitations mayore universities sani watimo budget kwaseketo gi e budget tang'o momiyo the treasury kendo dhi golo pesa gi without kata ka ok ginyiso gima parliament osekadhe fiscal indiscipline tiene ni jogo budget mwatimo owinjo bede ni ogisiki gikelo ni wachak watim supplementary budget watimo ma to bende gitiyo gi moro ni article 223 ka gisetiyo gi pesa ma ok okalo through parliament nitie article 223 ma wacho ni ginyalo tiyo gi pesa kata nitie emergency kata gikelo nwa to approve as parliament koro magi gik magitigo gitiyogo kapok gikele parliament for approval wan gi gigi mang'eny cases mang'eny omiyo wan bende wan gi supplementary budget mang'eny wadwaro ni kwa make budget to wabed gi gimoro miluongo ni fiscal discipline. Adwa ni umak parono gi kanyo matin kaka pile chendo mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinjane gino magiluonwa e counties mopogore opogore gi e thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa. Oyawre George Aoko ka intiere county ma Mombasa ichiu na dokinyi makawuono inyalo nyiso no kinyi makawuono itudri kodwa ka intiere kanyang'e ni luonwa chedo no motudore koda kedo koda tuono mar diabetes. Aoko Erokamano ahinya mana kaka iwache no kawuono wantiere e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ne wayuore e romo magalamoro mokelo kanyakla jolony mag weche mag thieth to chutho en tuono mano mar diabetes kata tuo mar sukari gikoni en tuo masani chalni mako oganda mathoth kendo entiere gi midhieche mago momania wuoye gi moko kuom jolony kaendi mantiere kae mondo mi onyiswa ni to tuoni en tuo machal nade to midhiero mane ma entiere godo e kind oganda machiegni ahinya kuom loso gi Ramogi TV chaknochaka gi nyingi tinyiswa ni wach tuo mar sukari kata tuo diabetes ni ang'o gini motwakie iluonga ni Betty Okere an
an dietitian, awuoyo wach mar chiemo, kaka ji nyalo chiemo. To kama waromo ni kawuono, wawuoyo e wach mar diabetes, tuo mar sukari. Koro watemo puonjore kaka jok matiyo e health sector mondo wane kaka wanyalo konyo jok man gi tuo ni, kod wadiscuss research manyien ma obiro e wach mar tuo ni. Kiwacho wach chiemo, ikoni chiemo en achiel kuom gigo motwaki. Chiemo ni iwacho okele koso gae koso chiemo to donjore nade? Ka ng'ato onge kod diabetes lakini ochiemo marach ma obet gi weight man malo, to obet gi risk mar yudo diabetes kata tuo mar skari. To kendo ka iseyudo tuo mar skari to okichiem kaka opimre, seche moro ichamo chiemo ma kelo skari mang'eny e dendi kama carbohydrates gi amount mang'eny, to mano nyalo kelo ni tabu. To kaka watiyo gi chiemo mondo wang'is ji man gi diabetes mondo orang hali margi mar tuono, en ni gipimo gima gichamo, ok gichama chama everything. Koro ka ichiemo marach, mibet gi excess weight, ibet gi risk mar yudo diabetes. Ng'ato nyalo penjo ni to chiemo marach no en chiemo machal nade? Chiemo maber en chiemo machal nade? Chiemo te en chiemo maber, but chiemo te en chiemo marach be, nikech ka itiyo gi chiemo maber in a wrong way to ibo yudo tuo podi. Koro kama wachiemo e ot jok mang'eny, wachamo carbohydrates mang'eny, to kwati ichamo ibet piny, okiti. Koro ibet gi accumulation of excess sugar e dendi, skari mang'eny. Koro mane miwacho ni chiemo marach. Jok moro bende wachiemo fast food, manie hotel mar fast food mang'eny, to gino kelnwa nutrients, okelonwa mana excess energy. Yes. To wach mazoezi bende iwacho ga ni samoro ka ng'ato ok tim mazoezi mang'eny kata ng'ato ok tim tuke mang'eny, miyo gini bende onyalo bedo gi tuo mar sukari. Ma be en adier? Kama wawacho seche moko ni ng'ato ripo bit timo exercise, lakini iyudo jok moro ok dwa timo exercise. Giwacho ni exercise en mar jok maonge tich matiyo, ama openji iringo nang'o to weight mari ok en maduong'. Gima okitim exercise, dendi yudo chiemo, ibet gi energy mokitigo, excess energy no kelo ni tabu. Ok mar skari kende, mar tuo mang'eny, but skari sana sana. Koro oripo bet kaka American Diabetes Association wacho, every day 30 minutes ma watimo go exercise. Inyalo ringo, inyalo timo pi mar school ka, kata inyalo rango sport mitugo, to mano miyo dendi tiyo maber. Yes. Erokamano. Wayude gat machielo kaendi bende onyiswa ni to wach tuyo ni. Karibu sana, tunazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu, utaanza tu kwa jina na tueleze pengine athari za ugonjwa huu wa kisukari pengine umefikia kiwango kipi? Asante sana timu ya Ramogi TV na Citizen TV kwa jumla. Jina langu ni Dr. Ahmed Abdullahi. Mimi ni daktari wa ugonjwa wa kisukari. Na mimi pia nimeishi na ugonjwa wa kisukari kwa miaka 27. Ugonjwa wa kisukari kusema kweli ina madhara makubwa sana kwa binadamu. Kitu cha kwanza, mtu ambaye ako na ugonjwa ya kisukari ana nafasi kubwa ya kupata maradhi ya figo. Huwa inaleta ile matatizo ambapo mtu inabidi asafishwe figo. Ugonjwa wa kisukari ndio sababu kubwa ya watu kukatwa miguu na vidole. Ugonjwa wa kisukari pia inahusishwa na maradhi ya moyo, ugonjwa wa moyo, uvimbe wa moyo, pressure, na pia ile ugonjwa unaoitwa stroke. Kwa Kiswahili sijui neno yenyewe. So pia ugonjwa wa kisukari ni sababu kubwa ya watu kupoteza, kuwa vipofu, watu chini ya miaka 65. So ni muhimu sana watu wahamasishwe juu ya ugonjwa wa kisukari, na kitu cha pili, watu waweze kupimwa na watu wawe kwenye matibabu.
Hiyo ni kitu muhimu sana kulingana na Wizara ya Afya. 4.5% ya Wakenya wote wako na ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni karibu watu milioni 2 mpaka milioni 3 wako na kisukari. Lakini cha kutahadharisha zaidi ni kuwa nusu ya watu hao hawajui wako na ugonjwa wa kisukari. So tuko na watu zaidi ya milioni 1 ambao wako na ugonjwa wa kisukari na hawajui. So ni muhimu sana watu waende hospitalini, waende kwenye madispensary, kwa clinic, zahanati, wapimwe ili wajue kama wako na ugonjwa wa kisukari. Asante. Mara nyingi wanasema kwamba kinga ni muhimu sana kuliko tiba. Pengine ili mtu labda ajizuie asiweze kupata na ugonjwa huo wa kisukari, labda anastahili kufanya nini? Ugonjwa wa kisukari inahusishwa ni maradhi ambayo inaitwa lifestyle diseases, zinaletwa na unavyoishi mtu. So kitu ya kwanza ni kuchunga, usitumie sukari kwa wingi, ufanye mazoezi. Inapendekezwa kuwa mtu anafaa afanye mazoezi kwa wiki dakika 150. Kitu cha 3, kuchunga chakula cha mafuta zaidi. Kitu cha 4, kupunguza pombe na sigara. Kitu cha 5, kuangalia kilo ratili ya mwili, kuhakikisha kuwa haupiti kilo ambacho kimependekezwa kwa umri wako na kwa urefu wako. Hivyo ndio vitu muhimu zaidi ya kuzingatia. Na pengine kwa hizo takwimu ambazo umesema na wanaopatwa na ugonjwa huu, je, kuna umri ambao pengine unaathirika zaidi? Kisukari kuna aina 3 kubwa ya kisukari. Ya kwanza kuna kisukari inapata wamama wazito. 10% mpaka 15% wa wajawazito huwa wanapata kisukari. Lakini hiki kisukari huwa mara nyingi inapotea baada mwanamke kujifungua. Ya pili, kisukari inaitwa type 1. Type 1 huwa inapata watu chini ya miaka 30. Na ya tatu inaitwa type 2 ambayo inapata watu zaidi ya miaka 30. Ile ambayo iko zaidi, ambayo tunaona zaidi hapa Kenya ni hiyo type 2, ambapo mpaka 90-95% ya watu ambao wanaathirika na ugonjwa wa kisukari wako na hiyo kisukari inaitwa type 2. Hiyo ndo zaidi tunaona hapa Kenya. Shukrani sana. Asante sana. Ashikran. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana makukom jolony mawaluso godo e odiochieng' ma kawuono ni kuma twak magiketo kaendi en mano mar tuo mar sukari kata diabetes. Wadhi loso kodgi matut kendo mondo mi wang'e ni to eyo matut ere gima kele, ere kaka inyal geng'e, to kange midhiero mage ma samoro obedo go ne jogo mantiere kode. Kowuok e kaunti ma Mombasa kae ni Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Winjo kanyo yo makare kaka ji onego bed ni ritore mar mondo mi kik gigam tuo mar sukari kata diabetes. Med mana luonwa chenro ma kamano, ang'e ni weche matut wabo bedo ka waneno e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' adwaro mar mondo mi waduoge twak okinyi ma kawuono. Ote magi bende naneno joneno magwa ochwalo ote mathoth ahinya kokale namba mar 3-6 Kwenye mana somo moko kuom ote ma joneno magwa ochwalo no okinyi ma kawuono. Kotudore kod thuon wach mwatwak e studio okinyi ma kawuono. Janeno wacho ni mheshimiwa ma Alphonse Randa ka Bondo lerno wach HELB nikech HELB kanyachiel gi scholarship ne okobiro te according to kaka ne ber ka ikele. Angi bedo ka ileronwa weche go mag HELB ka achiel kod scholarship. Nyathi Oliel ka entiere Nyomongo wacho na wuoro Kenya sani uchumi ni an owadwa somo Kisumu Boys to kata ng'ama omako bade onge to nego be no dhi UN Mosainya. Bishop Ongoro Omwasi wacho ni kowuok e ward Manyakacha gweng' gi MP Aduma awacho ni pek nitie mar somo. Penjina Pito Rero niya kaka gin jolonye weche mag somo odhi mbele ko wacho ni aya ne be nyithindwa dhi somo nikech pek ne joma onge yuto. An Ongoro Mwasi aneno Ramogi TV kabedo piny. Erokamano ahinya Bishop. Vincent Stallone wacho no yaore Ramogi TV my Vincent Stallone kawuok Kisumu Seme anja puonjre mbalariany mar Masinde Muliro Kakamega first year.
What I can say is that the new funding model really gave us headache. Odimbele, Kwachoni, when I didn't know how much to pay with my parents at first, but now we have understood it. Despite the fact ni government kelo pesa late, but it's good nikech odwell on the level of status of parents. Manonga mose winjo ber mar on the new funding model. Jaka Kech wacho ni an gi wuoda ma uluong Kisii University Bachelor of IT, calling letter mare onge fee structure. Bende jolony nyalo nyisowa an example by pulling one letter gi nyiswa ni weche bandgi, what exactly is expected to be paid by the parent and what burden will the graduate remain with. Odhi mbele kwacho ni mara riyo band mag funding bende nyocha neno ka ondik ni valid for 2 years only. Year 3 kod 4 japuonjre dhi weyo somo ka onge pesa manopenjo bopenjo. An Jack Akech. Polo Tieno ka an Busia ngisa ka ni Joyce Mosna jolony ahinya to Honorable Peter Orero penjna magi ongisa ka ni anang'o momiyo nyithindo mane obedo placed kod KUPS mondo otim diploma courses e mbalariany ok mi kony gi sirikal. Mara riyo to madonge en akweda kose. Mara deka to gidhi konyo nang'o to fi duong' ma ok nyalre. Mheshimiwa neno ka en gi penjo mathoth. Bravian Sodede, wacho ni an Bravian Sodede from Homa Bay. Something like 2 weeks ago, I received a letter from Moi University of Eldoret, but due to high rate of school fees, will not be allowed to join Mosainya province. Odembele, wacho ni, and we have already discussed it together with my parents, and we saw it better to join college rather than university due to high rate of school fees. So to me, this has been a challenge. Mano wach maleta inya ka ngamo luonge mbalariany koro dhi e kuonde mag tiegruok. Awinda nyisa ka ni Joyce nyathina uluong Cooperative University to ndik na fee mar 816,000 mato ikonyo nang'o. Actually 81,000. That's a lot of money. Aya Ochieng wacho ni an iluonga ni Ochieng ka awuok Homa Bay. Penjna mheshimiwa ni koro barupe mane ornwagi idhi yor kendo to ka idhi yorgi kendo inyalorgi karang'o. Adwa ni chak kod penjo makamano mheshimiwa. Erokamano ahinya. Mokwongo ng'ama oluong nyathine is it Catholic University? Cooperative University. Mar 810,000. Nyo kane wane bucho mar committee ne wasewacho ni KUPS ok owinjo place nyithindo e private university. Owinjo gi place nyithindo public university. Jok madwa dhi private mano owinjo gidhi kaka gine magiero. To kata ka gitimo placement owinjo bedi ni e portal kacha giket public universities and private universities. Makidwa dhi public tip click mana public. Ma ok ichake dhi public and private. Manyathi ka dhi e portal to ng'eni and magi universities mag public to magi universities mag private. To gima no kelo shida ni en ni 2 years ago jo sirkal ne oro capitation kate private universities. To mano kelo shida ne giwacho ni nitie private universities moko. Dong nitiere private universities mabe nyithindo nyalo apply for help kose help opogore. Mano koro sani opogore sani new model ni joma dhi e private universities help to ginyalo apply to capitation emok nego giyudo. Ok gidhi yudo sani. To mar ariyo wawacho ni barupe mane wawacho ni mondo luonggi ne wakone PS ni oluonggi immediately gibed recalled immediately manyoro ne gisechako timo gino manitie nyithindo manosechako yudo messages ni mondo barupego obedo recalled. Ka gise recall barupego wadwano kwaromo kodgi to gibiro nwa gi fee structure magisekelonwa ni jok mane band mokwongo tenene joma vulnerable ka e course ni gidhi chulo pesa di to sirkal dhi chulo pesa di. Magi gik ma nawawacho ni nyaka gibigo e mbele committee kwa dhi romo e romo mabiro bang' 1 week. Matiende ni koro barupe manyien ginyalo chak mi nyithindo kuseromo buwinjoru ni koro kamae kako nego bedni keto fee. Ne wamiyo gi direction
gima owinjo gitim. Koro wan gibiro mana nyisowa ni kamae kaka wasetimo, kama nikech pod nitiere time sama gibiro donjo university. Koro ka giduogo ka gisenyisowa tuko ni mano is right kare gion, lakini ne giseoro messages mar recalling barupe mane ochiw ka makar invalid onge midhi tigo sani kaka sani. Koro aparo ni mane kaka en. Aya kapok itieko kaachiel kod wach ni mogika, wach mar HELB bende jo nyithindo wacho ni kaber be nitiere gima unyalo timo, nyithindo osebedo ka ywak ni HELB tin. Aparo ni sani koro courses gi course ka course omi cost mage. Kendo imiyo ji HELB ni luwore bende gi courses ma utimo. To wane wagombo ni HELB ni nyithindo winjo mi pesa moromo tuition kendo romo accommodation. Maka ng'ato odhi university to koro ok obi chako thagore gi parents ne ahinya nikech en ebo mondo chul fees kendo mondo chul accommodation. Koro wach na mogik. To kawoni iraka manade ni yawa. Okiwe amuze kana jo Kibira. Ingeni pile pile ka biro ka. To Kibira oli bana gisibu nitie barabara boro mathago ni to barabara ni orero ni owacho ni jokera loso barabara nikech aseloso barabara paga ng'o kera. Koro maka paro mar wach mogik no mondi wadhi e county ma Kisumu. Ing'isa ni jafombo marwa Millicent Adhiambo nitiere standby e county ma Kisumu. Yawre Millicent ka intiere county ma Kisumu ichiew nade nyalo nyiso ni intiere kanye to jopiny e county ma Kisumu wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwak e studio mano mar nengo mar fee mar mbalariany manitiere malo. Millicent. Pero kama na inya Joyce, achiel kachiel kwa uoke Kisumu County kaendi kama chunge ni achunge mbele mbalariany ma Maseno Mano City Campus. Mada wuoyo kod moko kuom jopuonjre ma bende ni kaendi ma bende wawinjane na kowuok kuom giwegi jogo madhi nyime kod somo kotenore kod kaka mbalariany obiwo nengo mar somo. Gisani wayudo ni nitie kaka kata kichiwo omenda mar jiwo somo e mbalariany mano mong'ere kaka HELB. To nitiere gima lai manyien mar ochung'ne omenda go ma bende wang'eyo ni new funding model ng'iyo ahinya to chon kani yudo ka jogo mane nyalo yudo point mag B- and above ne yudo ga HELB go moriere tir. To sani podi ing'iyo ni to maendi oya e anyuola mani godo koso maendi ya anyuola mani piny. Wawinjo nyaka wuok kuom jopuonjre go mana mapiyo piyo kendo gilano to gin to ginyalo wacho nang'o kotenore kod nengo mar somo e mbalariany gi sani. Nyinga Caleb Onyango Aaron, asomo mbalariany ma Maseno ka, atimo weche mag fwambo gi keyo. Koro wach madawachi wach mar funding manyien mag sirikal obiro godo en ni chon kane ng'ato mano yudo thuolo mar donjo university mobedo admitted gi JAB masani en KUPS ne en automatic ni obedo funded gi sirikal 16 e higa kendo osomo motieki. But koro sani kaluwore gi system magibiro godo manyien en ni out of sani for example wan gi around 800,000 jopuonjre manotimo penj modonjo mbalariany. To out of that number 53% kende ma nyalo bedo funded through system magiwacho. Mano nyiso ni pesa madonje mbalariany konyo weche mag somo dhi bedo mapiny. Kaka inyalo chul professors, lecturers, mano dhi miyo somo obed odog piny nikech koro lecturers onge chulo ge makare. To bende otek ne students nikech sani ka koro idwa ni mondo 53% kende madhi yudo kony no. To jomodong gi te out of 800,000, let's say that's around 45,000 ema yudo kony. Mangiso ni around 750,000 odong maok dhi chuno ni koro gin nyaka gichung' mana ne som gi kendgi. Jonyuole ma nyaka koro golnegi pesa mondo gisom kendgi. And again fee bende ochako me. Wono kaka sani e higa dhi chuno ni japuonjre ka japuonjre dhi chulo gimoro maromo 300,000. 300,000 kigo gi higni 4 mano biro gimoro 1,200,000. To ushuru bende odhi mbele oidho omiyo ngima be koro tek. Nyiso ni ji mang'eny dhi koso yudo thuolo mar somo e mbalariany kaka ne ntiere kinde machon. Iparo ni madhi rocho weche mag somo e mbalariany jopuonjre mang'eny dhi e skunde mag TVET koso nang'o?
Mano dhi miyo ji mang'eny, jopuonjre mang'eny dhi dok e TVET. But aparo kendo ni en agenda mar sirikal ni jopuonjre mang'eny mondo mi koro dog e TVET. Nikech gitemo ng'iyo ni sector economy ma wan godo, gidwaro joma chalo nyalo miyo economy grow. To at the same time ka ging'iyo joma ginyalo keto e system mar economy ni mondo economy grow, to bende ginyo students nikech dhi chuno ni ji mang'eny dok kocha mondo giyud hands on skills ma nyalo miyo gikony sirikal mag loso economy ma Kenya. Japuonjre nyalo kwayo ang'o kotenore kod wach? An to nyalo kwayo ni sirikal onego lok pache nikech kama koro gichomo ni gidhi hinyo jopuonjre mang'eny. Sama jopuonjre ok nyal somo yo makare, mano biro ng'iso ni wabiro dok e gik moko ma ok ni kare manyalo miyo wawit ngimawa. Okay. An iluonga ni Elizabeth Achieng', to e wach ma help me agombo kwayo mana our government mondo omed konyowa obed kaka nene ndalo machon. Nikuop sani inyalo yudo ka nyithindo nitie matimo maber, but nikech ok ginyal yudo kony kata sir maber kowuok kuom sirikal, manyalo miyo nyithindo mang'eny manyalo perform kendo nyalo konyo kata country wa e future dhi e weche mang'eny moko ber kaka donje njaga kata timo weche moko mok kony kata maber. Kora nakwayo mana government ni kaka help ne tiyo chon, kaka ne ji medo yudo chon, moko rang ni wuok e familia machalo nadi e kaka mondo med endelea. Mana kamano Joyce, mana mapiyo piyo wasetiyo ka duoko ni e studio, iwinjo ywak mag jogo mawuok Kisumo, jopuonjre ka giywago ni piny owacho omiyo lok pacho ne anena kaka nyalo timo gino e yo makare mabiro konyo jonyuol kaachiel kod jopuonjre. Ka ok kamano taduoko ni mondo idhi nyime nikech saa medo mayo wawang'wa. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Winjo kanyo paro mowuok kuom jopuonjre manitiere e mbalariany mano mar Maseno mayudore kaunti ma Kisumu. Thuolo marwa ema neno koruma. Chak kodi Dr. David Onunda ka intiere kaunti ma Kisumu. Wachni mogik bendi paro ni kaber to nego bed ni duoko the old funding model manitiyo godo e chwalo omenda ne nyithindo manitiere mbalariany. Kosa ang'o monego bed ni timo mar mondo mi kik waneg somo e mbalariany magwa ahinya to mago mag piny owacho ma pacho kae. Dr. Nunda. Erokamano Joyce, e yo machuok aparo ni kama ne wantie chien kama ne wasomo e maji duto te kane in vulnerable kata kane ok inyalo to nitie ni ng'eyo ni nitie pesa miyudo kuom help na en standard kata ni somo education kaka nasomo education Kikuyu campus kata somo in Chiromo itimo medicine gik machalo kamago. Agombo ni jogo motelo e weche mag somo, the higher education, the state department of higher education, ong'i ane ni to bende nitie kaka ka bands moketi gi kata ka pod wadhi mbele gi bands gi. Ka in e band mar vulnerable to fee michulo en achiel kata itimo education kata itimo course machielo engineering kata medicine mondo omi jogo ma ok onyalo te oyud thuolo somo course ma chunygi gombo kendo course ma gi qualify for mondo mi economy wa bende obed ni wantie gi that diversity of skills mowuok kuom jomo nyalo kod jogo ma ok onyalo. Kik wa lock out jogo ma ok onyalo nikech this new funding model. Ang'e ni nitie review mitimo sani, review no nengo dhi mbele to okel olemo makare mamiyo kata in ya family ma onge kod yuto to nyaka yud thuolo mondo mi som course moro amora moluongi mondo mi dhi som. Mogik adwa kwayo sirikal ni giwe nyiso nyao e weche mag somo. Samwa wuoye ni junior secondary school students pod nitie ndara. Onge yo mwanyalo chwalo go weche mag somo ka ok wachako e foundation ma piny. Mwawuoye mbalariany gi ok nyal bedo maber kama piny ka ok otimore yo makare. Omiyo jotendwa bende mantie watemuru soko wang' sirikal mondo giwe nyiso nyao nyaka koro giwajibika kech waketo gi kanyo mondo gikonyo oganda sana oganda ma ok onyalo. Erokamano ahinya Joyce kod Nyikwara Mo. Erokamano ahinya Dr. David Onunda kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar mondo mi bed kodwa e twak ka intiere kaunti ma Kisumu. Dr. to wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wachna mogik en mana jiwo sirkal mondo lok pache e wach mar funding model ni. Nikech funding model ni, the fact ni pesa ok bidonje university malong'o biro hinyo jotich. Nitie jotich mibiro ter dala nikech pesa machul gigo onge. And then workload be koro odhi piny. Koro university wacho ni onge gimomiyo nyaka waketi ka workload ni piny wanyama tiyo gi ji abich kar ji 10. So ji abich modong' gi inyiso gi rangach gidhi dala. Omiyo sirkal onego non wachni matut ahinya. To mogik sirkal omi universities pesa. Giter pesa e mbalariany
Ka kamano to mbele kanti mbalariany mibiro lor. Nikech pesa koro onge machul jotich. Erokamano ahinya. Mheshimiwa, wachni mogiki mos jokibra. Igi magi koro dakteche mapuonjo university gise mwago weche ma an koro kaka jasiasa nyaka mos jo constituency. Nikech Makibra agone gero kamano ahinya nikech gin momiyo an ka. To nyocha gi wach mar ndara moro mar Kibra Drive ni thiko sa asaya to jokura nosedhi e barabara kendo gitiyo tich maber. Jomoko nola ong'oya gini nola mani to iloso nwa ndara karang'o. Omego iloso koro wagone jokura erokamano kendo gibiro tiyo tich maber. Otherwise aduoko ni erokamano kuom luonga ka an education committee gik ma jopiny owacho adhi keto gi kako wacho. Erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Orero. Dr. Fred Atoka achiel kodin Dr. David Onunda kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod weche mag somo ahinya to e kar tiegruok kata kuonde tiegruok mamalo mag mbalariany e pacho kae. Nyakwar Mogi Ojwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Wageno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak mar jopiny mar mondo mi ginonane matuta gigo matimore e kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany mopogore opogore e pacho ka mondo nyithindo mar rieko dhi mbele kod somo e yo makare kendo gitim courses magidwaro kaluwore kod nyalo mar jonyuol margi. Sirikal bende oneno chwalo omenda mag HELB kaachiel kod funding e wang'sa mondo comrades kik nind kech ka gintiere kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kae. Elo jogo duto ma bende ne wabedo godo e chenro ni okinyi ma kawuono mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Wagono erokamano ahinya director magwa mag odiochieng' ma kawuono Obado kaachiel kod Lange. Wagono erokamano ahinya kuom neno ni Nyakwar Mogi Ojwang' obedo koda chenro makare. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.